Maloyo nyiri 200 oseringo ka hepo nyange matimore e gwenge mag Kuria e kindeni. Kaka jafumbo marwa George Malero nwa nyirigo koro ringo manyo kuonde mag jot kaluwore gi luoro mar timno. Nyange mar nyiri dhi nyime gwego ma Kuria East e kaunti ma Migori. Lipod yango ni nitie nyithindogo ma nyiri ma osetimnegi nyange ka moko bende oserasi kod piny owacho. Korego mok mago mag piny owacho. Kwan nyiri malo 200 oseringo nyange kendo sani koro reski ka gidak e kuondego mag jot mopogore opogore ma oting'o mano Makomo Tobo. Hii inaendelea kule Bwirege ambapo ni Ntimaru. Pale FGM ipo na inaendelea. Ingawa pia kuna wale ambao wameweza kuelimishwa kwa muda na wengi wao pia wameweza kusimama. Usually we go and see the situation, why is it still going on despite what we are doing every year, twice a year we come, we sensitize. Kada beni piny owacho korego mok mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod midhiero ni mar nyange madhi nyime gwego ma Kuria. Penjo thoth malo duoko gimomiyo nyange koro pod dhi nyime kada beni okenge mathoth osebed ka iketo e kedo kod midhiero ni. Ben Tadhiama rogno mami contract wach ni nyaka koro med manyo riekni mamoko mar tieko nyange mar nyiri nikech owan riekni mendo osebed ka iketo nyaka sani chal ka gima ok nyago lewo maber. Bedo kwa penjo wan bende wapenjo nta ng'uma ko nyalo bedo gimomiyo ochalo gimoro ma kizungu koni limbo. Gichalo ni gidwaro ni jogo bende otim gima ne otimne ka gitindo cha. Gichalo ni gidwaro ni gino dhi nyime. Gumbi ilikuwa ikiendelea. Tulipoteza watoto kwa mchezo tu. Mtoto anaenda anakatwa hapo anarudi, mtoto ana pale sio daktari amemtaidisha. Tuteza watoto wawili hapa Bugumbe. Kwa hivyo ningeomba jamii yetu ya Kikuria turekebike. Adhiambo ni gibiro kod chendo ma kedo kod nyange nyiri madhi nywando mana rawere kendgi kendo idhi tayo mana kod rawere ka gintie kod geno ni chendo ni dhi kelo lokruok. Tindo bende tinde sani sepet mochiew gidwa ni gibed gi mbegi wuo ko ni wuonegi gi kweregi himinegi ma wuoyenegi. Koro wadwa megi duol ma koro gimbegi wuoyo kuom gik matimore negi mondo gimbegi wacho ni gima baba gi mama or kwerewa otimogi ok wane ka kelo maendeleo. Wach ma kama osir kod jalony e weche ma kedo kod lwenjego ma kit chwech jojalambo mawacho ni ber ka kod tim nonro mar ng'iyo gi omiyo nyange mar nyiri pod ok dog piny malong'o e gwego ma Kuria. Ka watem e yore mag nonro ang'o momiyo jogi pod odak e gini. Josiasa nigi luoro mar wacho adier kendo giluoro wacho adier nikech ka giwacho adier e gima oganda gi ogurore to ging'eyo ni ok bi yiergi kendo. Jokedo kod lwenjego ma kit chwech wacho ni bende gigeto tiyo kod lony manyasani kaachiel kod somo e kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria. Na child rights clubs tumeweka kwa shule zetu. Walimu wanaongea na watoto, wanawaambia wajihadhari na mambo ya majanga ya ukeketaji. To nikech gin gi simbe king'iyo e platforms mopogore opogore to gioro ne jowetegi ni ng'ani ng'eni nosetimna kama kora ber kora ng'ama ng'ongo koro imbe dhiyo ng'at machielo be dhi nyiso kamane kaka gitemo luongore. Ruodhi ma osebedo okang' manyien mar kedo kod lwenjego ma kichwech ma oting'o nyange wach ni gisetemo keto kenge makare ma kedo kod midhierogi kata kamano pod gikalo e midhieche mopogore opogore. Yudo ka chief ofwenyo gini mo report chief en mana ng'ama iwang'o ode milodo chief dong' nono nikech gini gikawo kaka girgi. Nyange mag nyiri osetudi kod kwano malo mag nyithindogo ma nyiri ma weyo sikul kaachiel kod mago ma ikendo kapod ikgi tin e gwego ma Kuria. Hizi tuko wasichana ambao wanaolewa ni 25%. George Juma, Ramogi TV, Migori.